wagi PR mingi mara kelo ginene infotrack owacho ni en gavana ma namba 1 siemnwa gimitimo ok idhi chunge bath paya ma William Ruto gero tiwacho ni paya no ero in migero yeto ng'eni onge pesa county migero go paya kanyo ok idhi Koginga market ichungi go picha ni Homabay dhi maber ng'eni 380 something million migero go Koginga market en mar national government ok mar county government ok idhi beachfront ma Homabay migero ok idhi affordable housing iting'rie ni wacho ni titire kure to ito mari to onge hospital manodhi ochako gero muko oweyo kacha chabungu political goodwill onge goodwill kuongi tim mari mar goodwill obi oyudi mari onge to ma goodwill emichunge PR no tupu nothing is going on. Sharon okonego bednia ni wa conclude ni PR tupu gini wabro conclude ni PR kawa sayudo facts about them kendo mae kama onengo bedni utefwambo kaka marwani okonywa onengo bedni wabedo gi our own big conversation man luo Nyanza Ramogi radio TV gi kuonde mondo waket governors gi kona achiel waket majority leaders mag county assemblies kona achiel gi senators wang'e ne to ng'ato ka ng'ato setimo tich ne marom nade facts ni kanye nikech kawa wacho kama to ndiek bro siko wacho ni gige wanga PR tada bro siko wacho ni gige Ruto to koro wabro zika wadondore to facts okobiro ining'e nade ni okang'eyo ndiek kama ng'ongo ni anyalo kia gimoro nade wacho ni niya Koginga market igero Homabay gi national government ndara wuok sidi igero sani gi national government nderni me chunyo Homabay town migo lam sanika magigeyo gi national government maka oger gi county government gimine pi migero Kindu Bay town igero gi national government pimigero yugis masani korikeyo mwalo national anyami nyaka budget gi nyaka chieng mane tendo bede awarded ang'e jaka bechgi kidhie gik mitimo mari luongo ni affordable housing moserumo mochiegni rumo makongeni kachacha igero gi national government luonge Gladys gi joge gibe gi sieme megi nikech gibe gin gi budget mar county government iwinjo kik wati gi goodwill ni nitiere relationship between national government gi county government bas mane muling'e to budget mumiu tu chama okutigo maber osuru ema gimedo to mok Homabay kende kata mna kwago kata mna Durbin wangi kata mna gwenge magwa ang'wena gigore piny properly wangi kata mna kaka governors magwa jod bura magwa hosebedo katiyo aparo ni era tilnik bedni ketogi kanyakla mano mar mondo wane kelwa kodgi ka kodede chieng' moro bi wayal wach ma Migori biye gi gige Migori ma county government timo kare koro to dongo dwani wangi weche ma county swa to kare mar Homabay